erokamano kuom watch video makawuono. Wagonu erokamano kendo we appreciate you all our fans. Danke. Yes. Yeah. Felisa nitie onge matin lakini ni waseloso videos maliet ma ubro neno mabiro to nitie aneno koseyudo fans moko kanyo e comments. Koro kidwaro ni mondo chak channel ne we comment kanyo sani ok en wendo sani en jadala. Yes. Nikech onge social media. Loso channel ne mar YouTube nyalo miyo koro bede social media mondo koro yude. Why am I being shy? Aki, I'm so shy. Awinja kagima chunya likni. What? Kayudo 3 people mowacho ni mondo Felista solos YouTube channel. To odhi loso YouTube channel before the end of this. I only need 3 people. 3 people? Only. Do you think? Comment 3 people. Sawa. Subscribe pin kanyo, like, Wariti, comment. by the way. Let's just say. No. Wariti, by the way. But anyway, sema makucha zako zinakaa poa. Aki ngato no mwache nini ngato no wacho. E comment ni ati ni duoti ber shwali. No do begin ka gik mo bedado maya. They say subscribe. They say subscribe. Have you? Sani ngeni koro one the perfect duo koso the tough duo koso the two duo. Honey, we always perfect. Perfect duo. So karibu sana. Social media ni tobe ketaga mateki. Social media ketaga mateki sana. Don't get pressed. Emotional stress. Oh, kuwe mo. Tiyo kumoko manyalo nyisuni ande ni aheri, adwari, abromi pinyte. To karen gi chip ginene. Dako ariyo gindima prabich. Kudi shopping kino no kokwanya dai poni se anya tijirani. Stress mang'eny aneno ganti social media. Koro social media ni beda okay. And then social media amacho ni bet gi simu moro magnene kadudacha kabambe mane maber okuma mano kuma dwaro price ana kadwa price isoni no kaka jirwakre yakidacha komiri la umise gogo picha kawuono okone gichaki no anacho ni kar pesa cha mano mi procha ko manyo pesa kuonde moko nyongo beni manye pesa kinyathi school gimetemo iloko mana filter kirwako lawni kawuono igo pichni abich kawuono ikete kako chal kini keto black and white ngato ok ng'eny lawni kaiti keto filters ng'eny ingalo kata green ngato koro weni in gi lewni mathoth Baby, kaka wanyero ni have you subscribed? Mi duogo nyaka get subscription. Nyaka ne warite subscribe subscribe warite Kikukuodu one wa warito gi kodora ne alafu koro hit notification bell no hit ka chalo lang'no kaso dhi lokore grey kichwade all koro kiketo video koro nwacho ritruok iwacho kaka emotions gi koro abe wadhini mental paroga okadwa jok ma mia stress okadwa gik matimo ma mia stress koro ang'iyo gik matimo gimatimo ni be bro mia kwe eot kose bro chako wacho ni dang'eyo doka timo dang'eyo say you draw situations go no ginene now I just felt so bad koro sani new year resolution acho jichana ni ande gik moko mamia abet ni adwa chapni koni gikocha to nen gimoro mang'eyo anyiso ng'ato ni ande kitimo gini kama okana yiego
lakini ngani be wewe ni ngama okwero koko ongeni ano I do not kilelesha watu but sometimes I do anyalo be janiko seche moko we just talking lakini ngima wachacha niande ngato nyiso gimoro ni gini wadwa ni watim kama un gi project udwa timo project no in a specific way ngani dwa timo in another way ya wagigomiaga bet gi stress moko tingeni koro kaka nyisi bet moko tek koro adhia anindo kata achiemo mang'eny nini chiemo golo ga stress kwanza ken junk chocolate isebet ga gi heartbreak chocolate mio kicha chocolate bandage chocolate ice cream mago kata ginene ichamo gik moko mamit gi kaka ginene crepes ngeni koro ngeni okadwa tingeni gigi miodenda bet maduong tingeni wadwa slay this year I want to slay I'm gonna kill you koro okadwa bet ni achamo gigi sakasa ngech kan gi stress mang'eny abro nindo kata abro chiemo to kabro bet productive and this year actually me year man no stress free yeah we live it a day at a time to wamiyo Yesu mizigo moko anyal timo kionge gi salary kata ni salary ichuli half to idwaro mang'eny chini Nyasaye ile molima okay watch ni boss nani dizia to attend my next one hey kakaritora mikakito gina weird te okadwar akini longena wongi dholuo okadwar yamo kata tipo magalagala okadwar negative preach yani gima miyo koro anana gi negativity e denda okadwar maibiro ira tichako nyisa gik maricho kuom ji okadwar nikech gino kaoga inajina kasta dong ka chunya ol aparo ni mano bad vibes nani wacho chalo yes koro chunya ol koro adwaro ga gik ma miyo kelo mor kata kapo nono ni nigi idhi through something kata nigi problem moro koro wawuoyo to okadwar ni ng'ato bed too negative nikech anang'e niya kata ka gik moko timore maricho kata mabeyo kata ka wachni for instance esitimoni marach to ei rachni nyaka iyude gima ber to koro en mana poni mondo ing'i gima ber kuome to gik maricho ka iwe koro ing'eni seche mibiro ira tikelo na gik maricho gi gimiyo chunya ol to ka chunya oseol koro kabed productive kama tiyo kabed productive e ot awuotha to chunya ichalo ng'ama wuotho to tho koro that negative energy okadwar koro ng'ata mani kelo naga negative energy taketo negi wuon keta wuon kaseketo wuon nikech nitiere moko minyalo hepo gi moko inyal hepo to kalure gi loso gi ushauri nango gi dholo advice akia kakiwache ushauri nani gi dholo ati advice ngeni dholo gi English related it's the same thing kora penji gi dholo tiwache gi English koro kalure gi seche mitimo ne ng'ato ushauri to nitiere kaka gik mang'eny ok inyal put ji off koro seche moko ibeta gi wall nikech anyala share makaero ana cancel atimo counseling koro ing'eni clients an go mang'eny nitiere jomotingre mapek nitiere jomotingore mayot nitiere joma ni average
Koro ing'eni ka ng'ato kelo a lot of negative energy to samoro kende there are many. Ting'eni an be kachaka dogot, an ma person. An be an dhano. To onge ng'ama dhi tadhi nyiso gigo nikech ok oyiena. Awa biro church. Ineno kaka wacho ma powerful cha. You're grabbing. Ok oyiena from my profession biro nyisi ni ng'ane no nyisa this. Kata ng'ane is going through 1, 2, 3. Koro ing'eni kimiya mokanyal ting'o. To kata an koro abiro bedo gi depression. Koro aketo ga mana nikech an ahero positive energy. Makata ka asedhi atimo ushauri, ating'o sit ji go tete mwatemo mwaloso mwawinjore mwaloso. Tadwaro ni kasanga duogo ot kata romo kodu kaka biro kodu. Koro wamor, wametho, ok seche go kore kako sebiro kore kachaki. Chako yu ako chako mi biscuit. Kore mo 2020 kikubedi gi at breaks. 2021. Kikubedi gi at breaks. We make good choices. By then me I want to be happy. Anadwa more. It's very key. Very key. I want to be. Kata in viewer na. Please be happy. Cheers. Lakini viewers wagitobe ane kaka ng'ama watch wani jabe ondisre lakini jomoko tiye chweyo lakini smart binene ane lakini imbe iritrinadi dike comment section niswa kikilingalinga kamano dike comment section kanyo niswa wache ingeni koro wadhi round na ma yago gisho Nyiswa koro kaka idwa ritri. Koro an gimoro miluongo ni bedo gi outlet. Ok ber ka hold gik moko within. Nikech mano e gik mamiyo jomoko fall into depression, jomoko tho ka pod gin joma tindo. Ng'ato go through things to lingo da linga. Koro hinyo del. Samoro yudo ni ng'ato tuo nigi ulcers kiamo. Mana nikech hold gik moko within. Koro wuoyo wacho ne osiepe gi weche mathago chunyi is very healthy and very important. To yore moko ma inyatiyo godo kaka an ahero ndiko. An andiko ga piny gima winjo. Nikech by the time akoro andike kanyo kata ka ng'ato ok osome to oonge kore chunya agole oko. Awer ga samoro. Kasewer gik mana winje within me ka giwuok. Nikech mana kaka opodwar negative energy from outside, samoro ntiere negative energy from inside. Koro nyaka waritre from within ourselves. Okwadwar ni watho jitho ka pod gin joma tindo, giweyo nyithindo, giweyo nyimine gi wetegi ka ji ywak ne gik mane nyalo bedo prevented, nyalo bedo stopped. Koro we watem ahinya kata higa ma wadonjeni mondo wabed gi that positive energy from within, wabed gi that outlet mondo keep gik moko wagol gi. By the way, kida winjo wende mowacho no wero go ticheko AC Audrey. Anyalo kata weni link of one of the songs. King'iyo tibro neno. En social media ne YouTube AC Audrey mana kama nibro neno the song, some of the songs mo wero. Most of them in worship sema kiwero do. Worship. No Moiro, yes, wife material. Oh my kaka wagemo jokma very productive. Yes. Valuable to the society. Amen. Bakata we become mad people. Jonekni. Wada. Dong chiro nyaka janeko baby. Mama wa ni propenjani ande. Agoluga gigi kanyi. Outlet na ngasi ya 25. Nyiseni ane outlet. An outlet. Kise kelo tamedi nini positive. Positive vibes when they go. Yes. So ka inabejed ma I release positive to ini ngogo mana negative. Mano to kori keto ni wall. Adwa ni seche mi ingogo negative tami positive. To positive no miyo next time kori golo positive. Amen. To ka pile. Asante kumneno video ni waheri. Yes.
subscribe. Thank you.